Tend obila ma Nairobi olando loro moko kuom apeyni e chuny boma ma Nairobi motelo ne tuke mag CHAN mibiro tugi kiny e alap ma Kasarani kod Nyayo. Apaya ma Aerodrome ibiro lor kowuok Madaraka Roundabout nyaka Lusaka Roundabout, ka apaya ma Lang'ata biro lor chakre Madaraka Roundabout nyaka Lusaka Roundabout. Mombasa Road ibiro lor chakre Lusaka Roundabout nyaka Bunyala Roundabout. Ka kamano bende, joriembo madhi e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Mombasa Road okwa mondo oti gi apaya ma Likoni Enterprise. Matiyo gi Lang'ata Road bende ikwayo mondo oti gi Raila Odinga Road kata mano ma Muhoho. Joriembo mawuok e chuny boma ma Nairobi katiyo gi Thika Road nyaka Ruiru, Juja nyaka Thika okwa mondo oti gi apaya ma Limuru kata apaya ma Kiambu. Ka matatu madhi Kasarani ikwayo mondo oti gi apaya ma Baba Dogo, Ngomongo nyaka roundabout ma Ngomongo. Jowuoth mawuok Thika kadhi e chuny boma ma Nairobi tikwayo mondo oti gi Eastern Bypass ka apaya ma Kiambu kata ma Limuru. Okwa jowuoth mondo mi kik ti gi apaya ma Thika mak mana ka gidhi alap ma tuke ma Kasarani.